ng'ade gi kanyo. Pod wabro go mbaka suru nyakoro mgajwang. Wang'eyo chenrowa mar Chieng chiro. Wang'eyo chiro ma Mbero e kaunti ma Kisumu. Sa achiel ka to bro dhi nyaka sa 12:30 kata sa achiel. Sani tinde wadwaro ni gado ti 24/7 mondo mi ji ous kata otieno. Beta nyo sekelo pod organize mondo kaka nyalo uso kata nyaka sa 6 kata sa di kaka gihero. Omiyo sani koro en thuolo. Chon to nwalore sa 12:30 rumo jiwa. Koro ka nwayudo ni ji chandore joma e tich modeko, koro nwabedo piny ma kaunti nokelo nwa taya ka. Omiyo sani koro taya nitie kamoro amora e kona de. Waneno ni wadhi yawe, wabiro weye kata nyaka sa 4 kata sa 6 otieno. Ng'ama nyalo to biro use nyaka seche ng'ato biro nyiepo. Mokwongo en insecurity. Ka giloso na korka security no, tang'eyo ni ka koro ni thuolo. Nikop ka weche ng'enye, timbe ng'enye. Ka bung'eyo Kenya masani, vijende sani odonje weche mag dawa ya kulevya na nini. Nyithindo biro setieko skul to onge tich, koro shida nitie. Omiyo mano concern marwa kabisa. Ni mar chiro ni anyalo wacho no konyo ji. To konyo nyaka mine e chiro ma wantie ni sani, nyithindo somo. Nyithindo graduates mang'eny. Koro gibiro gitiyo mana kodwa ka. Giuso mana ka. Omiyo concern marwa dwaro no yawre malach mondo bedi mondo konywa nyaka nyithindo mar wamanyo ne nyithindo tich ok manyo. Nyithindo manyo tich ok yudre. Omiyo waneno ni ka gin ka to wan ka gibiro use bethewa ka giendelea gimanyo pesa.